mar somo. Kaudhi weche mag thieth, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha donjore wach gomo mar lakteche ma pacho ka masani chano e bwo telo mar KMPDU. Nakumicha ogolo kwayo ne riwruok mar lakteche mondo chiw thuolo mar bedo kod twak ewi wachno. Jatend migawo nowacho ni apisi mare osechako twak ewi moko kuom ywak kata ng'ur mosebedi kichwalo gi riwruok mar KMPDU ka gibogo ng'anyo chakre dwe mar achiel higa mar 2023. Achiel kuom ywak laktechego en mondo piny owacho chop kare winjruok mar CBA mane gichwoyo kogno higa mar 2017. I implore doctors and indeed the entire health workforce to be empathetic during this festive season as we engage the Kenya Medical Practitioners and Dentists Union on the strike notice issued by the union. My office has already initiated conversations around the issues raised by them, and I'm persuaded that we will find a common ground as patriots serving one nation. As a believer in professionalism, dialogue, and cooperation, I'm certain that we will succeed corporately in delivering health services to Kenyans.